program mar somo en program miketo nitie term dates michako kawachaka chaka higa to ang'e ni term mar achiel nyaka term mar achiel chakore chieng' makama rumo chieng' makama, term mar ariyo chakore chieng' makama rumo chieng' makama. Omiyo government ong'e maber ni nonego bed ni yepo pesa ni kane ber kata ne waloro mana 2 weeks kata 3 weeks, pesa ni kane ber tiloro to pesa ni dhi account mondo jopuonj oikre kaka nyithindo duogo. Omiyo an gi pacha taneno ni government wa pod ochako duoko wa chien weche mag somo kateri chien kanyo matin last machone tamanyo wakalo ni nwaneno ka our CS Honorable Mbadi wacho ni kata pesa mar penj ni ne onge, nyiso ni chochruok moro nitie ka. Omiyo gimoningo waketi mijingo mogik en wach mar somo. To ka wach mar somo ni ne wang'e maber kata de walor mana mar wigi ariyo kata wik achiel, the government ong'e maber ni pesa moningo bed ni nyithindo oningo bed ni dhi tiyogo oningo bed donjo e school at least 2 weeks before pesa no osedonjo ka mondo jopuonj bendo pangre gitim kuom iluongo ni planning early. To kako ri nyisi ni mondo yaw sikul, omiyo kata nyithindo bende eno minu duogo gi ok anyal seyo jopuonj nikech nyithindo gi dang' idhi jukne gi oduma odi mondo mitedne gi mondo gichiem. Nyiso ni nyaka gibie ka gibiro mondo gibed e skul ka nyaka gichiem. Ka gibiro ka nitie joma biro attend gi mabe nyaka be ni chulo pesa moko machalo kaka matrons and the rest. Koro kaka jogi nyalo time maonge bobi konyo doguru dala mokwongo mondo government ornwa pesa mondo kuku bed e skul. Kamano. Tadira ka wang'iyo tam mar adek mana kaka seng'ise ne nitiere skunde mane oloro tarik 1 dwe mar 8 to yepo tarik 25 dwe mar 8 matine ni en mana jumbe moko matin kende ma nyithindo bedo dala to kendo gichak giyepo. Janyuol to winjo be ni ikore nade ne tam mar adek inyanya to ne janyuola ma seche moko nitiere kod nyithindo mang'eny moko kuomgi nitiere skunde minindo to ng'e ni tarik 25 nyalo yudo ni janyuol ma seche moko yudo sara miso dwe pok oyudo kata sara mare matine ni seche moko koro pod ogwonyore gi pado mar mondo mi one kaka onyalo tero nyathine skul. Janyuol winjo be ni ikore yo machalo nado be janyuol matero nyathine skul kawuono kata mabo tero kiny kata mabo tero rucha kanye makoro government ma konyowa nikech capitation mar nyathi ka nyathi osebedo budgeted almost kane higa chakore kane pesa mar government oro ne school ka janyuol pur gwonyore gi pado at least pesa cha no osedonjo wimiyo jonyuol at least some period kaka a week or 2 mondo giyud kaka gichulo pesa matin monego bed ni gichulo ni nikech kopo ni keto 20% mano onego bed ni government chulo 20% ni donjo on time ionge kaka jopuonj madongo biro bedo gi chandruok nikech at least nitie gima pur mabiro dhirowa to ka koro janyuol gwenyore gi pado government be podo ok dwa miyowa pesa ni mondo bedi account, then it means ni gini pod ywaruok nyaka bedie nikech janyuol gonyore kaka kawuono en tarik 25 mostly joma ni salary pok obedo wired koro girito mondo otimre nade gichul. Koro nyiso ni kane government no dhi gi keto pesa cha 2 weeks or 1 week before the opening, it means ni koro ne nitie kaka skunde ne bedo gi yot to skunde wane gi pek nikech kaka jopuonj madongo tim onge. Kamano matine ni onge kaka